samitimo ng'anyo under Article 37 mar Constitution, idwaro ni joma timo ng'anyo nowinjo beni nosechiwo notice. En mana notice ok approval. Under the Public Order Act, nitiere notice mowinjo beni chiwo ne OCS mar area midhi time procession protest mora mora. Koro ordinarily owinjo beni sama ji dhi e protest to officers, police officers owinjo beni miyogi a company gi, miyogi security. Nikech sama itimo maandamano, ibiro yudo ni nitiere jok ma are for the maandamano, joma support gi jok ma are against. Inyalo ka ng'ato wacho ni enidhi interfere gi tije, kata samoro in the process nitie kaka biro ywaru gi jomoko. Inyalo yudo kuchungo kata jomoko e traffic. Koro police nyaka bedi ma ging'e sama joma dhi timo maandamano, the leadership chiwo notice mar kama kuonde ma gidhi wuothe. Police owinjo bende gin aware mondo omigi security sama gidhi kuonde go. Koro situation ma wan godo sani en situation ma ok owinjo ka officers ma mora mora kata Inspector General of Police o communicate ni procession mora mora is illegal. Koro the perception mantie ni notices no chiw kendo maandamano nyalo dhi mbele or protest mora mora. Koro e samiti me protest no chik wacho ni kopo ni ofisa ma a company joma timo protest oneno ka nitiere threat to security, maybe gi jok man ok nie maandamano kata joma nie maandamano, to en mo enforce law and order. Ka nitiere ng'ama cause problems kanyo kata chaos to stop ng'ano. Ka nitiere ng'ama participate e protest matimo gimoro ma illegal, to police no winjo beni restrain gi. Police mobedo designated gi OCS mano mi notice. Koro kanye ma wanyayudo komake ng'ato, ng'ama omak kane ni e the scene mar protests, ema winjo beni mako titere designated gazetted police station mobed booked for a certain offense. Nikech nitiere offenses ma related gi peaceful protest under the Public Order Act gi Penal Code. Kaka nitiere iyawachi ni you are participating in an illegal demonstration, kata in the process ng'ato nyalo nego ng'ato of crime mora mora nyalo timore in the process kopo ni nitiere violence. Crime inyalo tim kata gi police kata gi protester kata gi ng'at moro ma was an aggressor, ng'ama ne pingo jo protesters ka. Koro kuonde ge ma wayudo ni ng'ato bed arrested titere mobed booked. Ka ng'ato bed arrested e scene mar protest ka, to bedo booked in a gazetted police station, manyise ni ibedo booked for offense ma kaw evidence. File nyaka bed process koro, police file mater ni prosecutors mangi. Koro ka ng'ato nyalo bedo arraigned e court. To Chris, yes. Kapok idhi nyime, lerno karka, kiwacho ni ng'anyo inyalo wach ni en illegal. Ama wache karka.